Lakteche pod oramo ni gibiro bedo ka ging'anyo nyaka winjruok margi chopie. Mae ni juma mar adek ka bende ng'anyo makamago pod dhi nyime nyaka sani neneno kanyo ka lakteche mago mag lab kata mana lab technicians ne gisechiwo siem juma mokalo mar ndalo 7 ponono girimiti margi mar tich ok bi chopie. Gin bende gibiro bedo ka ging'anyo. Ng'ama biro bedo ka winjo ywak mag lakteche mane penjo maduong'. Na isina nitiere gi bele adek wendo na mar adek osechopo mano Gerry wakili inyalo mana moso japiny nitiere dholuo kata mana English moro macho ni better late than never moso oganda ago mos kuom deko erokamano kuom bedo koda kai kawuono gokinyi. Erokamano ahinya. Wang'eyo na chal mar piny Kenya waseng'e kotenore kod masiche mag apaya mopogore opogore gi sani koro wang'eyo na ng'anyo mag lakteche ma bende koro donjo e juma ni mar adek. Ng'anyo mar lakteche ni diwach ang'o? Oganda osebedo ka penjo jatend piny Kenya dak ok osebedo kolose wach makama. Ng'anyo mar dakteche en gima anya wacho ni dhi beyond ng'anyo no ero nikech king'iyo gik moko ma giketo on the table ma gi demand for gin about 19 gi raise gik moko ma very serious ma onego moko bed ni ibedo catered for in parliament and amor ni wan gi jaod bura kawuono ka nekech kaka gimoro machiel magiwacho en ni koro Nakumincha kaka Nakumincha the cabinet secretary mar education owacho ni CBA no ero nobedo negotiated ka no onge office. Mano is kwanya wacho gi dho ngere is just ridiculous. Mani higa mar 2017. Yes, it's ridiculous nikech nitie gimoro miluongo ni continuity in government. Ki idonjo e kandarasi kata contract no ero dhi bind nyaka government mabiro bang'e. But gima more important en ni thieth kaka wang'e otere county governments. CBA nieri nobedo negotiated gi national government. Koro inya yudo ni kanyo ero nitiere problem gi implementation. Shida moro machielo magi raise akia kaka mae ginyalo loso en ni iyudo ni jothieth moko mane osiptal wawach ni koro ine osiptal Kisumu Referral Hospital kaka daktari kidhi medo sombi bang' medo sombi national government dhi posti e osiptal moro. Koro shida bedo ni kamonego bed ni kata for dhi medo sombi nieri en national government koso county government nikech county governments wacho ni wan ok wanyal nikech kwa semi opportunity mar medo sombi no ero tidhi teri na a more advanced hospital mondo idhi tim thieth kuno ero. Koro mage some of the problems magi but all in all onego jite serikal county governments kod national governments nikech thieth kaka wang'e sani en a devolved function. Onego gi reduce gimwa luongo ni high stands magi kawo go eko nikech joma hinyore gin jo Kenya ma manyo thieth e osiptende go eko. Penjo maduong' ni en ng'a biro bedo ka winjo ywak no. Mwalimu wang'e nyaka sani jod bura oyweyo